asome a given level same yani okanya wacho ni that much but anyalo paro ni kana chako to natiyo gi company moro chon ne ken mar jo Indians moko koro kucha tini watimatima the normal interior machon mane you just do the painting then you're just done but koro nwabedo piny to nwaneno nitie parts mane koro ka wadhi to waneno ka nitie gik moger mabeyo then nwa admire gigo koro nwabedo kod paro mar ni wanya timo nango wabed nyabedo maber ka at least wasom gino mondo wabed kod that experience mar loso gigo koro amani kani wachako koro nitie company man wayudo koro ma already gine gitimo gigo koro nochuno mondo mi waoge man wantiere cha mondo wajoin gi koro aparo kani wajoin gi ne nitie challenges nikech ne gimiwa options ni ka poni wabiro ni wapuonjre nikech ne gidwa charge wa mondo gipuonjwa ne gimiwa options ariyo either they charge we pay for the service ama gipuonjwa free ineno koro ne ka wadhiyo to koro ka watiyo lakini koro gichulwa to gimiwa gimoro amora koro ne chuno mondo miyo wajika kama to ni waket bidi mondo miyo koro watimatima mondo wange koro nwabedo kanyo for 2 years e mondo bedo koro kod experience mar koro timo interior no but gimanyalo wacho en ni ne wan kod passion nikech ng'eni interior okang'eyo kan kenda maneno but ananeno ni kidhi kama time interior maber yani environment yani kati ni you just feel ni the best place yani to stay ineno koro nwad maya yani gigo man nwakongo wad maya kaka gigo ne chalo koro nwabedo kanyo wasomo then after kanyo kan waseng'eyo koro timo koro ne chopo kama koro ne ginyalo chulo nikech at first they were training us koro ne gichulwa but koro ne chopo kama koro we had that experience koro ne giwacho ni koro gidwa chako chulo wato wabedo kanyo kendo for another period to waneno ka ok gimedwa pesa then wabe nwa feel koro bing nwa ng'eyo wabedo kendo piny waparo to because koro wan kod experience why don't we go out at least we do pochi wabe koro watim wamany projects magwa mondo watim koro nwa kanyo then nwa print cards magwa koro nwa wuotho to wadhi kuonde ma ntiere tich kama then wa spread wapogo wamiyo ji cards magwa koro maybe ng'ato kodong card onyalo gocho ni idhiyo but koro problem ane bete en ni ka ng'ato kidhi to orangi yani anya wacho ni yani challenges ng'eny nikech inwang' ka idhi manyo tich kamoro to ng'ato orangi from appearance ineno idhi kiwuotho to wiki bil nitie joma biro dwa the same job they'll be coming driving gin gibiro ka giriembo mtoka but ini biro kiwuotho koro client rangi to wacho ni koro ng'ani madwa miye project nani to biro mana kuwuotho for sure manya trust ng'ani kata gi 1 million winjo koro yani gin gik mane keep on miyo yani back scratch keep on penjero to okay wadwa timo nang'o but ng'eni the fact ni nyaka wad pinyo se advance koro be nyaka ne advance koro ne wabedo piny to paro no okay wayaw company koro wayaw company no kamano koro ne unjedi so ne waji adek okay koro wabedo piny to wayaw company manase wacho ni luongo ni Egno Max Interiors no koro bang' kanyo nwadhi wamanyo pesa moro matin no approach jomoko to nomiyo pesa moro matin mondo nyiewo kodo nikech ng'eni interior no nitie tools mwatiyo godo e time nikech jowadwa gi oseu but pod ok giparo wacho ni nitie tools mitiyo godo e time ng'eni ok time kaka moko mitimo ni you just beat everything gi nyundo then gimoro selos nitiere gadgets mwatiyo godo ma like for drilling nitie machine malese kata koro kwabire ot to idwa ng'eyo ka odno be walls need straight and all that nitie machine mabe en specifically en mane tije koro just place it somewhere kama level then it man gi light good it will tell you ubro mean everything ka auto bam let's say the floor is not a nice level koro pinye no bedo mayot koro nwaneno ni gini ok wanya pod time en nyaka pod wakwongo wamany pesa mondo mi watime yo ma comprehensive kaka dwaro no koro wabedo piny to wakwongo wacho no bono pesa lakini koro kwongo watuondre mondi nikech ng'en ma koro en loss of future koro ne wamon koro we stay hungry today then kiny koro wanyalo chiemo koro milele koro mage man watimo then aparo koro sani nyalo wacho ni company is running maparo ni wasetimo projects pod wagombo timo moko to kada mede ni anyalo wacho ni jok maneno wa odiochieng' ma kawuono ni anyalo gombo yani let's say joma koro majenzi wakawo jok ma yani koro almost age mar onyalo temo wacho ni gini interior no ken gimoro matek ka dhano maybe nyalo bedo ni nene nikech ng'en kidhi kama osetime interior no ken en is a bit complicated ni oto bedo ma everything is just good koro ng'ato wacho magi